maka midhiero maka magibiro to kwabedi gi lal mar ngima kod mwandu. Ok mano kende, nitie bill ma House Fato mane World Bank no sponsor mamiyo sirikal bedo gi disaster risk management policy kata act. Ne watimo research, ne wawuoyo gi stakeholders, bwaloso bill. Bill ni pod oket nindo mane parliament. Sirikal onge plan, onge act in place mamiyo gi authority mar act kakori emergency kata disaster wuok kama. En high time mondo members of parliament mwango kata senators obed piny ongi that document ma is in parliament mondo obed ratified, obed a document manyalo konyo sirikal in terms of providing policy kata miyo chike minyalo timgo disaster ka disaster wuok. To kawa rito ni babro act to aonge ni plan. Gimoro kamoro nyaka bed gi strategy mare, gimoro kamoro nyaka bed gi policy mare ma guide kaka idwano ti kode. And sani kacha kamedo kapok watieko, Institute for Development and Leadership in Africa, I'm part of, wawuoyo gi various stakeholders mondo wachak discuss issues that are touching on urbanization, justice, issue mwang'iyo the effect of climate change on human security, gigo mamiyo life bedo uncomfortable ni ordinary mwananchi, whether in rural settlement or urban settlement or informal settlement. To magi gigo te nyalo mana timre ka sirikal nigi policy framework moro manyalo guide kendo nyalo provide direction to other stakeholders. To in the absence ni mai koro onge kaka koro ongeni, to warito mana react kaya momoro biro marach kakiwacho ni amo Mombasa or kaka othmoro biro koro